E kaunti no ero ma Homa Bay, ywak makinde ka kinde ewi kaka ichiwo Bursary ma CDF ne jopuonjre egwenge mag Karachuonyo. Okoro en gino ero mabende wich biro wilgodo. Mano bang' ka koro japiny owuon bedo gi teko mar yango joma onego bedni imiyo bursaries makamago egwengego eko mag Karachuonyo. Roslyn Awiti biro miyo waler mathoth ewi wach makamano. Jaod bura ma Karachuonyo moluor Andrew Adipo Okuome sani koro obiro kod rieko mathoth mar neno ni bursary mar somo e aguch omenda mar CDF ochiw ne joma owinjore maonge ywak bang'e kata matin. Ma en ka koro sani Adipo keto chenro ne jogweng' kokadho e apise mondo onon joma ging'eyo ni ochando madegigo mondo oyud bursary mar CDF. Noloso kane ochiwo bursary ne skunde mantie Karachuonyo, nyasi mane otim e skund sekondar Manyangajo Girls kama ne oromo kod jotend sikunde. Adipo bende olero ni pesa duto mosechiw e komenda ni en shillings milion 42. Pesa machiwo kawuono en makava secondary schools ma Karachuonyo. To pesa masegolo mondo odhi okony wach bursary koriwore te milion 42, 42 million shillings. Pesa ni endi yo mawa chiwe godo na kuonga chiwo forms. To form ni mani wachiwo ne dhi one clan ka clan ma Karachuonyo. Tena dwaro mondo wachiw pesa ne jok mok nyal kabisa. An kaka MP okanyal ng'eyo ng'at mok nyal kabisa e tung Karachuonyo ka tung Karachuonyo. Omiyo natiyo gi jogweng' mar gweng' mane gwengegi mondo mi wang'e ng'ama ok nyal. Jaod burano nojiwo jotend sikunde mondo omed tudre kode ka gitiyo matek e kelo duoko makare e skunde, ni mar kane odonjo to nichiwo bursary ne nyithindo 300 to sani ochiwo bursary 4,000 higa ka higa. Kaka wacho ne jopuonj kendo kaka nyisogi pile, gitim matek mondo mi kik bed ni pesa wachiwo to pesa niendi ok wane duoko mare. Duoko mare owinj bedi kaluwore gi kadho mar nyithindo. Wado mondo nyithindo kadhi. Amor mar wacho ni ka bursary ne ayudo ka ichiwo bursary ne nyithindo 300 kadonje bunge, to sani koro achiwo ne nyithindo 4,000 higa ka higa kar 300 higa ka higa. Ma paro ni improvement maber, kendo pod wabiro medo chiwe kaluwore gi pesa ma sirkal omiyowa. Limit mara en pesa mimiya. Karachuonyo duong' saidi ochalo 2 constituencies in one. To pesa mimiyo constituency ka constituency to romre. Koro an mara mathin no ema atimogo gik ma atimogi. Otiyo kod dholuono e wacho moko kuom dongruok ma itimo e bwo telo mare nyaka nodonj e tich moriwo gero skunde, apeyni, siro somo kod moko mathoth kaka ne owacho e nyasino. Koro skunde wagero kendo wasetundo ga okang' machalo mano endo. Kunde chief bende wasegero chiefs camps 2, wasegero police camp, police headquarters, kendo wagero divisional headquarters. Police headquarters bende wagero makata king'iyo tije ni agine ber. Omiyo waneno ka tich to dhiyo nyime Karachuonyo maber, amor godo. Yore bang'e wapayo kata bedo ni yore to ne devolved to through kwayo treasury, kwayo kera, kwayo kenha, wapage mang'eny. In fact wapage mang'eny ma ji ong'eyo ni mano endo en tij MP. To ken tija an kanyo tatiye gi my goodwill, the goodwill man godo kuom jogo mowinjo ochiw pesa mitimo go gini. Ne Lolwe TV en Roslyn Awiti.